Erokamano maduong' ahinya Nyakwara Mgajwang', wach mar lokruok mar futo mar kor lwasi. Ang'eyo ni kaka Ramogi FM gi Ramogi TV wasebedo kwa iko ni chenro ma opie mar temo menyo ni kaka weche chale Kenya kama ngima kata oko mar piny Kenya kalure koda wach mar midhiero matin ende omakowa. Puonj gi pak ne jofwambo ma Kisumu kokalo kuom telo mar KJN ma bende okawo thuolo mar pidho yiende odiochieng' no ma chieng' Friday, odiochieng' no ma bende ne wadhialo odiochieng' jofwambo gi keyo. Bende waiko ni picha mopogore opogore kineno e wang' jowi mari mar Ramogi TV sani mano kaka midhiero mar oula ne osebedo e gwenge mopogore opogore, obed Sindo, obed e gwenge mag Ahero, Nyoro, obed Nairobi ka, obed gwenge mopogore opogore Mahimayu, mane kama koro wantie Nyakwara Mgajwang'. Lalo mamoko ma sani koro mukore e kuonde moko pi oywero ma bende sani koro ji ywago dhogi tieko ni kaka dange konyre bedo maonge Nyakwara Mgajwang'. Mane kaka weche koro chalo. Teko mar chwech mar Jehova Nyasaye ma okelo midhiero ne oganda tinende. Hie dala mar Ahero to joma nyoni nitie machiegni ne wacho ni to koth ne onge to gichech ni kamoro ma ne en mana oula mane ridre kowuok e gode mag Nandi magikone koro ne opong'o aora mar Nyando ma ochokelo midhiero ma bende podi iwuoye nyaka kawuono ni endi. Tesendo obila ma Ahero kar thieth ma Ahero Sub County Hospital, Ahero Girls Secondary School gin moko kuom sikunde kata gik ma bende pi oula ni noketho kaachiel kod bende Nyakwara Mgajwang' puothe mag ochele buora manyo kethi ma koro jopur sani koro piny ochamo gima dang' gitim ma koro onge. Kata kamano gin moko kuom gik moko ma bende waiko ni kawuono wabro go mbaka matut ni wach mar midhiero mar oula ni ma koro makowa osedhach kodwa nade kaka Kenya ka. Fredo yaore nya Victor ami thuolo mar moso Nyakwara Mgajwang' e wach no maber ni gima rach ni mondo koro wachaka chenda yangu kinyi makawuono. Erokamano nya Victor, amoso Nyakwara Mgajwang' kamoro amora magichiewe okinyi makawuono ni en okinyi ma dhano chiewo gi weche mathoth ahinya weche matenore gi weche mag oula to gi koth mapek masani okwako gwenge mathoth pacho kae. Ka kamano Victor, taparo ni matenore gi wach marach en mana ni potenore mana gi weche mag koth Victor nikech ncho aneno gima ncha notimore Mahimayu kocha to en gima osebedo jumbe 2, 3, 4 ma odiochieng' weche makamagi bet. Aparo ni en achiel kuom gik ma wan go kae mondo mi watwagie kawuono. Machielo ma bende nyodwa betie marach to en wang' teko ang'enge kod lweny masani bende nyotimore e gwenge ma Migori kocha e liel kamancha kweth mag josiasa ma oting'o kamancha ne oting'o governor ma Migori to koda jaod bura ma Uriri kamancha ne gi ywarie kanyang'iyo tipo no kata video no to ne chunya oringo kendo na paro to miyo moro ma samoro nyalo bedo ne nigi nyathi matin kata nyalo bedo mapek kata de nikech ne liel en kama ji dhie dhano dhie mopogore opogore. Koro ne en tim mar wich kuot, ne en tim mar anjao kendo en tim ma paro ni jotelo ma wigi tiyo e piny makawuono okonego beni waneno to nyoro bende ni waneno gima kamano ko aparo ni gwenge ma Kisii nyokopo gima nyotimore Migori cha. Koro aparo ni nyaka wami gima waselosie ka kuom thuolo malach ni nyaka wami kuonde mag kuyo kata kuma dhano kuye luor makende. Nyaka wami jogo mowito jogi luor makende mondo mi kik wachak wane ka weche mag wich kuot machalo kamacha. Kantie joma yware to gichikore amene pap to gidhi giyware papa okinya kodhiambo. Taparo ni jotelo mariek kata madwa nyiso gik magitimo thuolo makoro dhano nie gi weche mag oula gi makoro nego ginyisi mbi gi lony mag-gi ok dhi ywaruok e liel magimiyo dhano bedo gi hinyruok machalo kamacha. Kopogore gi mano Victor, taparo ni jorunda bende ywak ne joi bach. Erokamano ywak mar jorunda bende wabro ng'e anena Nyakwara Mgajwang'. Nitiere chenro moro mane nitiere e tipo mar piny owacho chon ni wacho ni the rich also cry ni kata mana jomoko bende kamoro pi wang'i nyaka ine kaka ringni kalo koda midhiero mamako ji. En saa 2:14 mar okinyi makawuono Nyakwara Mgajwang'. Wachaka weche thoth ka. Gima duong' ahinya en wach mar oula masani koro kelo midhiero mapek ahinya ne oganda jo Kenya. Piny owacho wacho ni chiegni ji ma ohewo 283 osewito ngimagi ka dhano buora onge kod mier maginyalo kata kuonde maginyalo luongo ni miechgi kaluwore koda koth mapek mosebedo ka chwe ma omiyo nyaka piny owacho chungo chenro mag yepo ayanga mag sikunde. Midhiero pod ng'eny ndi ka ji nigi penjo mathoth malo duoko ni to bende piny owacho oketo kenge maber ndi mar rakruok gi midhiero makoro gowane Fred Governor.
nyao ni kanye nongiswa chon ni gini biro wasenene ka pod dhi nyime koth pod medo chwe to pod neno ka gima nitiere nyao kamoro mana kaka ncha ne wawacho kendo wasewacho e thuolo mathoth pacho ka eni piny owacho nyaka we jolony mondo oti tijegi. Jolony kokalo kuom Met Department Victor nochako chiwo siem e thuolo marabora kendo kinde marabora. Mak mana ni siem mani chiwo ni ne ok oti godo. Kata kamoro piny owacho bende onge gi yie e departments mag-gi. Nikech dinyocha gin gi yie siem kama dino ti godo. To dine wati gi siem ni kamoro dine nonego beni wapenjore ni to ikruok mage monego beni keto. Koro sani ineno ka koro wathotho pi. Tiende ni watemo ng'ama thotho pi mana kaka koro sani pi ywero jin Victor. Ing'eni koro itemo ni gimoro amora minyalo ketie lweti mondo mi imaki. Taparo ni gima duong' nikech koro seyudowa ok wanyal ng'iyo ni to yom ni kama chalo nade kuom sani wanyalo biro ng'iyo bang'e. Gima duong' sani to ere kaka wanyalo yudo resruok, ere kaka wanyalo konyo mondo mi thoe matimore kata mana hinyruok madhi nyime gi mondo koro ng'ini to ere kaka wanyalo duoko gi chien. Mae en kachakore gi piny owacho mamalo, national government. Aparo ni nwaneno ka bang' masira manyo timore Maimayu, nwaneno ka piny owacho nyo wuok oko. To miyo wadwaro ni wuok oko manyo gi wuok godo oko ni aparo ni en gima koro nego bed ni ok mana Maimayu kende. Nikech ni neno ka jalop jatend piny nyocha ne olimo Maimayu, gavana ma Nakuru ncha ne obedo kocha. Wachak waneno nyaka CDF. Wachak waneno nyaka Chief of Defense Forces Manyien nyo ni kucho. To na aparo ni koha Maimayu to odhi chomo Nyando direct kata odhi Tana River. Koro kaluwore gi program samoro ma gin godo, gima wagombo neno ni pichni ma waneno ka wuok Nyando to gi gwenge mamoko. Mondo mi kik bed ni enena gima nyo odhi otim maino mathoth odhi oket Maimayu kende to ketie gwenge mamoko. To maduong' moloyo kik obed nyasi mar go picha ni jotelo ni e ground. Samoro ji bende penjo ni dhi negi kuno konyo nade ka jolony mawene gi ting' mar konyo jopiny. Mano koro e chuny wach Victor. Nikech ineno ka sani koro dhano piem mana kaka wawacho e ndege malo kae. Idwa ng'ini to ng'at mane modonjo gi kalapapla mar piny owacho. Ng'at mane modonjo to ndege poko piyo to sego picha. Ni malo. Ndege gi kinyalo ti kod gi reso jopiny mondo wachnwa ni jopiny kwan makamae ma wasereso nyaka sani. Mok ni ng'ane bendo osedhi donjo. Ing'eni wang' ni nekech samoro wasesoko wang'i ka ahinya. Nyo waneno ka gidwa deko gi cham mipogo. To gi mchele ma ipogo matin. Nyo bet wich kuot moro odwa betie matin. Nikech kinde duto ka ncha masira kama otemore tino kaka gikungo donjie en nede ma gipogo. Taparo ni nede go ber, gik michiwo gi ber. Nikech sani koro wantiere kama wang'iyo ntere kaka inyalo tim intervention mokwongo mondo mi wang'ini wanyalo reso ngima nang'o. Dwaro masani. Kae to bang'e wabiro ng'iyo ni to yom gi ne nikech yom gi to jogi ong'iyo go. Magi bende ok gik mabuogo jogi. Nikech Victor naneno sama koro iwacho ne ji ni mondo dhi kama oting'ore gi malo. Koro narito to jogo ma koro iting'o gi helicopter gi makoro piny owacho ting'o gi gikowo gi kanye moting'ore gi malo. Nikech magi gik manchawoni nikech Victor osewacho kae pile ni kanyo ing'iyo kata mana jo ahero kata jo mantiere kano mantiere kacha ok ni jogi ni ng'ato nyalo wacho ni ne girito masira mondo mi ochopi. Nikech kineno kata mana koth ne ok ochwe gwenge makanyo mapek. En koth mane ochwe gi malo ewi gode mantiere Nandi. Korka gin gipo mana koula osedonjo negi. Ma kamoro nche ne ok gin gi geno ni kodhno kata oula no dhi chopo e kimo mane ochopo. Koro ok wanyal bet ka walaumu jopiny kinde duto te. Emomiyo iyiero sirkal mamalo to gi sirkal mag counties. To kineno nyate mong'iyo nto pok aneno maino mathoth moya kuom jotelo ahinya counties magwa. Kokawo gini gi pek monego bed ni ikawe godo. Nikech pod ineno mana ka ntiere weche ma dhano biro donjo mana kaka ni winjo wacho ka gi geche matien gidongo. Pok aneno ka dhano gi jotelo moyiero donjo gi gambude ka gikonyo jopiny. Nikech mae sama koro jopiny rito to konyo. Nikech Victor ni neno ka nyaka skul kama ncha dhano odhi odari. Mancha dhano paro ni ginyalo yudo e konyruok. Bendi yudo ka masira mar oula ni no odhi odonje. Koro gima ntiere ni jowan ntiere kama Texani madwaro gimiluongo ni concerted effort. Ng'at moro amora obed japiny, ng'at moro amora obed ruodhi, ng'at moro obed sirkande mag county to gi national governments nyaka koro ket maino mathoth. Mae momiyo aparo ni kwayo manyo jotend Azimio kwayo piny owacho mondo mi oland midhiro makamae kaka national disaster
Aparo ni en paro makare nikech ing'eyo Victor ni sama gini obedo declared kaka midhiero mar piny Kenya ni godo to nyiso ni orise kata otero malo mbi to gi hikruok mathoth ma iketie nikech koro tiende ni national government mobilize resources magin godo kowuok kuom departments mapachoka to bende moae koa kuom jok maluongo ni international development partners mondo ni to ere kaka inyalo kony nikech Victor king'iyo pichni manyo waneno kano gi kaka dhano piyo luoro kaka dhano piyo luoro mano en gima nyalo chuno jatend piny mondo mi oket gimoro amora mitimo tenge mondo ng'ini to ere kaka inyalo res jogi tok mana kano kende Victor. Aparo ni gima chielo bende ka Ken pod ok ogo wiye mana kaka ne wan gi kinde mar corona cha ni neno ka tend migawo manochung' ne weche mag thieth kotelnegi gi jatend migawo yes Mutahi Kagwe ndalo cha to Dr. Amoth Rasanga bende ne ntiere kacha ni neno kodiochieng' ne gichiwo briefing matemo nyiso ni to piny ni kanye kuom sani. Aparo ni piny owacho mamalo gi piny owacho mag county sani koro nego bed ni e gwenge be kata mane gwenge okende to Kenya mangima onego bed ni odiochieng' gichiwonwa briefing maginyiso wa ni to ok wacha ni kwan jok ma osetho gin kama kwan jok ma oseresi chalo nade to warning ma kama kata kuonde ma samoro koth ma kama nikech neno kaka juma mokalo Med Department notimo maber kabisa kuom siema ne gichiwo Nairobi ka chieng' tich abich giwacho ni koth dhi chwe kuonde mathoth Nairobi ka onego jo Nairobi ikre kama to ni neno ka koth no chwe chieng' Ngeso bende nyaka chieng' Jumapil nyoro ni neno kora paro ni kopogore gi jok ma samoro rito ni mondo mi onegi wang'e to nego bed ni odiochieng' nikech koro wan aker kike nyaka wachopo wakal ka onego bed ni piny owacho mag counties wuok oko kendo odiochieng' ka en county ma Kisumo to ginyiso ikruok magi seiko makare ginyiso to ang'o madhi timore odiochieng' ma kawuono kae to national government bende chiwo briefing ma pile mana kaka ne wan go e kinde mag corona nikech ng'eyo ni kogik odiochieng' kogik saa 7 kata kogik saa 8 to nego bed ni gisechiwo warning ma kamae koro ok on a weekly basis but en gima timore odiochieng' pile ka pile koro jopiny ng'eyo ni ndara ma kama rach jopiny ng'eyo ni koma kama rach. Aparo ni national government osetemo kaka kuonde maneyo gitemo mondo mi gidarie ji nikech chuno ni ka koro samoro dar nyalo bet maber Victor moloyo tho makmana ni kaka jogi bedo dar gi bende no gima chielo manyaka goye mbaka to samidaro gi to kanye magidhiye to ok dar gi adara nikech kidaro ng'ato to kech dhi nege kama intiere kacha gi nyithindo to neno ni afadhali kata ni iwe kuma ne intiere cha oudo nege koro idare to kamidare cha bo nego bedni kamikogie ikruok mane mantiere bende wantiere gi kuonde ma dhano nyalo losore mochomo yo bende wantiere kaka jogi nyalo tedo gi kaka ginyalo yudo mondo mi kik dar gi ka giae miechgi to wachako neno ywak mane waneno ka dhano ywak kocha ni kamotergieno kendo koka ngima pekie moloyo. Erokamano ahinya